Ginyalo bedo kod emotions, ginyalo bedo kod mirima, wakwergi akwera gik moko e yo moro man kare. To kokalo mano to wachiw report ne jotendgi mondo kaka jo SACCO kata ne obila to kik waket lweny manyalo miyo ng'at mane riembo matatu bed gi paro moro molokore mochak neno gik moko e yo ma dhano ok onego bed ni nenogo. Wang'eyo to ok inyal fwenyo kaka okinyi ma kawuono ni ochiemo mwani kawuono ochiewo kamor koso ochiewo kod mirima. Mano kata idhi mana mipime inyalo pime kawuono miyud ka kiny kawuono ober to kiny ka samoro kodhi e ndara to odhi ka pache olokore. Nitie machielo ma bende ok inyal ng'eyo kaka chal gimiluongo ni fatigue kata ol mar paro mar ng'ato. NTSA noketo chik ni geche madhi safar mabor oket ni kuonde moko monego unind kata uywe. Napenjo moro ni ng'at modonjo ei baranget moumore be inyalo ng'eyo ni nindo otere adier? Nikech onyalo bet e kitanda kata kuom seche 8 ng'ani ok onindo. Kiny kochiew gokinyi tochiew ka nindo pod ohinge. Omiyo pod wamedo mana kwayo jowa ni wahore uru. Mano emomiyo wawacho ni toa sauti. Kineno ka dereba nie gari samoro ing'ama obet kode mbele inyalo neno kaka otimore oneno inyalo wuoyo kode. Jomoko donjo e gari safar ma Kisumo kadhi Nairobi kata ng'ama wuo gi dereba maonge. Pach ng'ano ringo tung' nyaka tung' kata ng'ama mi dereba nyiero. Mano emomiyo seche moko iyudo ka waketo derepe ariyo moro dhi bet bute kacha makete busy confirm noneno to ka ok kamano ibiro po ka gari iriembo gi ng'ama nindo nosetero to keto ngima jowuoth kama rach. Erokamano Joyce. James Ochieng' Omwa kintiere e kaunti ma Kisumu dagomb mar mondo mi ichiwnwa pachi mogik kotudore kod thuon wach ma bende watwak okinyi ma kawuono ritruok e apaya ahinya ahinya te kindegi mag Pasaka kochako kanyo chieng' tich abich kama bende wang'eyo ni jowuoth mang'eny nyalo bedo ni dhi e wuoth mopogore opogore ka gihingo nyasi mar Pasaka kaachiel kod wachni mogik James. Erokamano Joyce, adwa nawach ni amor kod Ramogi TV mar kelo chenro mar go mbaka e weche mag ritruok mag apaya e piny Kenya. Kendo amedo kwayi ni ka uyie gi management to mbaka ni uket kinde ka kinde mondo wayud thuolo mar wacho weche ne jopiny mag winjo weche jopiny kata ka wanyalo keto kinde moko mbele kanyo ma kata geche moko matimo makosa go nyalo bedo named and shamed mondo okud wigi e kor lwasi e Ramogi TV ka mondo gilokre giwe.